Raja winjo mar Ramogi TV ni medo kete Ramogi TV ka wan gikruok makare mar kelo ni weche manyien mag Migago, to kapok wadhi nyime wakelo ni thuond weche. Kamishona mar IBC Justice Nyang'aya onyiso doho ni jal moro mok japiny Kenya nodonje kuku mar IBC kendo ne nigi nyalo mar loko duoko mar ombulu. Jokanyo mag thieth obago kampen mar jiwo oganda mondo gol remo mano mar reso ngima. Waketo maino e weche mag thieth nikech oganda ma onge gi thieth en oganda ma koro okinyal konyo. Gavana manyien e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga osingo chiero chenro mag thieth ma bendo osebedo kod midhiero makinde ka kinde. Machiegni jawinjo mar Ramogi TV nyinga Milton Ochieng Awuor. Jodolo e kaunti ma Kisii okwayo jo Kenya mondo med keto kendo nyayo kwe e sama bura e doho mamalo dhi nyime kendo gimido no thuolo matiyo tije. Jodolo go ekonogo erokamano ne jo Kenya kuom nyayo kwe e kinde yiero gino magimedo puoyo godo jo Kenya ka gijiwo ji mondo dhi nyime gi tijegi ka bura dhi nyime e doho. Ewi mano bende gimedo jiwo wach lamo mondo miduoko makare wuogi e doho kendo kwe omed bedo kata tok doho nochiwo wach mogik ewi bura no. Uchaguzi ilipigwa, tumeona nchi yetu ikitulia, tumeona amani ya kutosha, tumeona watu wakirudi wakifanya kazi yao kama kawaida, na hiyo ndio maombi yetu. Na mimi kitu ningesema tu kwamba kesi iko kotini, lakini watu waendelee kazi na watu wajue kwamba Mungu yuko, kesi itaamuliwa na bado tutakuwa na rais na maisha itaendelea. Pamoja na kwamba kuna kesi kotini, lakini ukweli ni kwamba we are witnessing the most peaceful moment of our country. Na ningeomba wanasiasa wetu Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa William Ruto kwamba waongee na viongozi walio chini yao ili wasiweze kuwa na matamshi yatakayoleta furugu na kuharibu amani kwa taifa la Kenya. Nchi ya Kenya inahitaji viongozi ambao wana maono ambao ya kupeleka Kenya mbele. Hasa tunaomba kwamba baada ya uchaguzi huu kwamba Wakenya wote na wanasiasa wetu tutangaza amani wote pamoja. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo maneno ni yedhe kod mwandu duto mag thieth oyudore e ute thieth duto ma kaunti no. Kanoloso e kinde manotimo limbe od thieth mar Rufaa ma Homa Bay, Wanga nowacho ni tende biro keto maino e neno ni gichiero chenro mag thieth mondo mi okel fuong'ruok ne jotuo kod jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay. Wanga nomedo lero ni ok en gima ber ni ji Homa Bay siko chandore kamanyo thieth e kauntis mamoko ka jochiw thieth bende osach gi leo e kinde ka kinde. Noloso e odiechienge mokwongo e apisi kaka gavana ma Homa Bay mar ariyo. No need this. Another procedure. Oh, it's not done. Gimowacho ni mokwongo nyaka ka ng'ato biro hospital oyud ka yath nitie ang'o e hospital. Mano e gima duong' madwani machako. Kaito wabro keto gedo medo bero kaka hospital wadhi. Koro mago te wabro loso to ko biro mana referral ka kende. Wabro timo e hospitende wate manie kaunti mangima. Gima dwa wacho ni wadwa keto mainowa e weche mag thieth. Waketo mainowa e weche mag thieth nikech oganda ma onge gi thieth en oganda ma koro okinyal konyo. Ok wadwar kaka nawacho ni mondo jowa wuog Homa Bay ni dhi thieth gi Kisii. Afadhali iwach ni koro ibedo referred Kenyatta. E weche mamoko bende en odiechieng' mokwongo e apisi mare, gavana manyien ma Kericho Dr. Eric Mutai ogolo chik ne jotend yedhe e kaunti no mondo mi omiye lipot gimomiyo yedhe onge osiptande ma kaunti no. Kano bago romo gi jotije e kaunti no kosechamo muma, Mutai bende nonyiso jatend migawo mar omenda bende mondo miye lipot e wi lwar mar yuto mar kaunti no kowuok e siling bilion 1.5 nyaka nus milion. Jalupne injinia Fred Kirui korka kore nomi tij mar tayo komiti mar rango uchumi mar kaunti no kod kaka bilion 8 momi ting'o uchumi no ero e kaunti ma Kericho dhi tiyo. Come to stand for that department. We shall reduce later when. Give us why we don't have trust in those hospitals. And we listen to you and see the challenges
and come up together with our CC Shetrak to see how we can help the health sector to have our people get medicine as required and as their right to service in government facilities. We are not doing good in our own source revenue. We're talking about 250 million to 500 million, which is below bar. Our revenues will be going to around 1.5 billion or something there. So Lawrence, I want you to sit to your team, come up with the best way that we approach revenue collections. Let us do service to those people so that they are able to be happy and generate more money so that we are happy also. Kama kuna mtu nilikosea, ninaomba msamaha. Kama kuna mtu alinikosea, nimemsamehe. That is the spirit. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ogolote makende mabende otwak gi jofwamb weche odiochieng' eri ma kawuono. Wawinjane kaka weche odhi nyime. Simpros Okinda, inyalo nyisowa ni to weche chal nade kaluwore gi twak mar moluor Raila Odinga? Hero kama na Nyamilton, nyakora Ramogi gie sani wantiere Jaramogi Oginga Odinga Foundation manitiere hapa ile boma Nairobi kaeri mana kinde machuok mokala Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya mano Raila Odinga network koda jofwambo kama bende weche mamoko mabende giwacho achiel wach maduong' magiwacho en ni gin koda geno ni bende bura magichwalo e nyim doho maduong' kata mamalo mogik biro dhi e yo makare ka bende wacho ni gin tiere koda ranyisi moromo mar nyiso ni yiero ne ok otim e yo nero makare bende Raila Odinga ogolo wach ka wacho ni osetwak koda jombete mag pinje kata piny nero mar Amerika mabende wacho ni gimor kod kaka yiero ne otime yo makare kod kaka bende kwe osebedo e pacho kaeri e kinde mabende kata obedo ni gikwedo duoko mar yiero nero oganda osebedo mos mar mondo miorit duoko mar doho mabende giwacho ni girito giliyo kageno mar gi ni ranyisi magisechiwe nyim doho biro miyo iwito oko duoko mabende ne oyango jalub jatend piny William Ruto kaka jatend piny e yiero nero mane obag tarik 9 mar dweni. Ka opogore koda mano bende kweth nero koro wacho ni giikore ne yiero matino mabende biro timore odiochieng' nero mar chieng' wuok tich mago yiero mabende biro tim e kaunti ma Kakamega kaachiel koda kaunti ma Mombasa. E wi yiero mar Mombasa gikwedo apisa maduong' mabende biro chung' ne yiero e kaunti nero mano returning officer mabende gilieko ni en achiel kata en jaod CEO mar IBC mano Hassan Majan mabende giwacho ni kaluwore ni en jaode onyalo bedo ni ok onyal tayo yiero no e yo makare ka bende koro gikwayo ganda mag jo Mombasa mondo miyo ket penjo kaluwore gi momiyo koro oyie mar mondo apisano ero kata miyo nero mabende koro tayiero mabende biro timore e kaunti nero. Kopogore koda gimano gikwayo oganda mar mondo miyo bed mokwe kendo mar mondo miyo sergi ka gitemo neno ni piny Kenya obedo koda demokrasia e yo makare. Milton. Simpros Okinda, wageno mar yudo mathoth e twak makamano e weche manyien mabiro. Erokamano ahinya kuom ripot makamano. Ka wadhi nyime bende e thuolono en ni obila e boma ma Kisii ochako timo nonro e wi tho mar japuonjre moro manoyud ringre e bwo altar moro e pap moro kamitiyo godo e seche mitimo lemo e pap. Ringre nyathi ma jahigni 6 nofweny kod jowadgi mane tugo machiegni kod altar manie sikund primary ma St. Teresa's Masango e alwora ma Keumbu. Kaluwore kod min mare, nyathino nyowuok kadhi skul tich abich okinyi tok nodokie dala. Jafwambo marwa Crispin Otieno miyowa ler achiel kachiel kowuok Kisii. Crispin, inyalo ketowa e ler ni to wach ni obedo nade mochopo kamiyudo ringre nyathini e bwo altar? Mana kamana awinje yo makare Milton odisama antiere kani antiere Keumbu Nyaribari Chache County ni Makisi school mar primary mar Amasago kama kuyo kod lit okwako gweng'ni kaluwore kod gino motimoro kama wantiere ni nyathi moro ma ja higa 6 ma ja klas 2 nyoro ne oyud ringre ne e bwo altar mantiere e skul ni. Altar minano toke kani ma e altar mitiyo gi kanisa mar kanisa mar kopere ma ka seche ma misa timore oko pauni
misaike loga ka mi odiochieng ma nyoro midhiambo ne buoko mako skundni to ka nyathi ma ja higa 6 oyudi ka ringre ne onege kaito ringre ne oso e bwo altar mar kanisa kendo pod ok ong'ere gima de timre kaluwore kod tho mar nyathino. Kata kamano an gi moko kuom jodak ma skundni maluora ni kendo achiel kuom jogo ma tiyo tije mag arita ma skul ni olernwa ne gino motimore odiochieng manyoro. Karibu katika runinga ya Ramogi. Butuambie kwanza poleni sana kwa kile ambacho kimetokea. Hapo jana tulipata kisa cha kushtukiza kwamba mtoto wa umri wa miaka 6 alipatikana chini ya altari katika shule hii. Hebu tuambie hali ilikuwaje? Mimi ni watchman wa hapa shule, kiwa staff room na walimu. Kuna mwanafunzi alikimbia hapo, akatuambia kuna mwanafunzi mwingine amelala huko chini ya ile nyumba ya altari. Tukamuuliza amelalaje, akatuambia inaonekana amekufa, hata vitu vinamtembea kwa uso. Kaambia soja kimbia uone iko aje. Nikakimbia mpaka hapa kuangalia, kwenda ndani nikaona mtoto amelala pale chini. Kuingia ndani kapata kweli mtoto yule amelala pale kama amekufa. Nikamguza roho hivi, kasikia yako baridi sana, roho ya idundi. Kumwangalia kwa uso kapata amefungiwa karatasi kwa singo hapa hivi. Kumwangalia vizuri amekufa. Sasa tukasindwa iko aje. Labda huyu mtoto alikuwa na majeraha mwilini kama jinsi ambavyo ulivyoshuhudia. Sasa hiyo wakati nilikuja singeweza kuona majeraha yote, lakini wakati serikali ilikuja wakamsongeza ile karatasi chini, kumwangalia vizuri wakapata amedungwa kisu pale ndani. Ndio damu ilianza kutoka. Damu ilikuwa inaonekana. Sasa ndio na sisi tukashuhudia hiyo kweli mtoto aliwawa, akawekwa hapo ndani. Na labda ni vipi ambavyo aliletwa hapa, ama ninasema labda kwa sababu mamake alikuwa anasema tulipozungumza naye kwamba mtoto alitoka kwake nyumbani asubuhi akija hapa. Je, aliweza kufika katika darasa lao? Hapana, alikuwa hajafika kwa shule. Hata mwalimu wake aliulizwa kama alikuja, akasema mtoto alikuwa hajakuja. Na wenzao hata wale walikuwa na yeye huko nje vile wanasema walimuacha nje ya compound ya shule akinunua maswiti zake. Sasa ati wakaenda kwa shule wakamuacha. Lakini wakati hao watoto waliitwa pamoja kuulizwa nani alikuwa na huyu mtoto, alikosa mwenye alikuwa na yeye. Pole sana. Milton mano ekaka wachal gweng'nieni kendo nyathino mane oyudu ka onegi en nyathino mawuoyi kendo toka ang'no dhi walos kod obila kaeto wadhi kendo nyaka dalagi kuma wadhi loso kod mamagi olernwane ka diponi ne nitiere ywaruok moro kidala kata gini notimore apoya nono ka king'eyo kuma ne tho mar nyathino diwuogie. Omiyo pod wamedo fuaro wachni kaluwore kod nek mar nyathino motimore mane ringre ne oyude ka makar lamo kata mar altar ma kanisa makopere gwengegi makisi. Milton. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom report makamano. En wach malit ahinya, kara kamano gimitimo ne nyawadu nyaka chieng' moro noduogni. Wadhi nyime. Jokanyo mag thieth obago kampen mar jiwo oganda mondo mi ogol remo. Kampen kara kamano itayo kuom tudruok e kind migawo mar thieth kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho. Chenro no geto yudo remo manyalo reso ji 200,000 odiochieng' ma kawuono kende. Chenro makamano timore e bombe 50 e piny mangima ka Kenya kae to bage kuonde 12. Millicent Adhiambo miyo alera achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumo. Millicent, inyalo nyisowa ni to chal nade, wach mar golo remo dhi nade, be ji obiro koso ji ok nong'eyo wach makama? Ketwa e ler ewi gino madhi nyime gi e thuoloni. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kwa wuoke Kisumu kaendi kuma bende chenro mar golo remo kata jiwo oganda mondo mi ogol remo mar thiro no kata midhiero mar remo ma bende onge osuptende wa pacho kade pinje maoko dhi nyime kaunti ma Kisumu kaendi. Ka bende an kod achiel kuom jochiw thieth ma bende tiyo e osiptal mar chiwo remo ma Kisumu kaendi bende ang' ne lernwa. Gi thuoloni ndika nyalo ng'eyo ni mana matin ariyo kinye chenro ni mano chakore oganda
maber kendo gimedo molo kata sama ne wadonjo kaendi pod namba gi medo medore kata kwan gi medo dhi malo. Angne wadhi achiel kachiel ire jachiw thieth mondo mi olernwa ni to chenro ni endi gin bende gin time kotluore kod campaign madhi nyime bombe 50 ma pacho kaendi koso gin to margi ni en mane to target mane magin go kata geno mane magi geto mane magin godo mar chopo ofuke magre madi odiochieng' ma kawuono mondo mi gichop akwan mabende dwarore kod riwruok ma piny owacho kod migawo mar thieth ma pacho kaendi. Machiegni king'iyo kamera kichako gi nyingi ang' ni nyisa ni to chenro ma kawuono ubage e yo mane to ugeto kwanadi mar ofuku mag remo mondo mi chenro mochaki mag campaigns mar neno ni oduog kwan mar ofuke mag remo mabiro konyo jotuo mopogore opogore osuptende othir kata oduok piny machiegni. Erokamano. An iluonga ni Judy Omondi, atiyo Blood Bank Kisumu. To chenro ma kawuono ni obedo sponsored gi Who is Hussein. Gin jok ma recruit ji mondo ogol remo. To kawuono ni wan gi target mar yudo bags 200 nini ma Kisumu. Watime kawuono in Nyanza, watime Kisii gi Kisumu. Kisii dwaro bags 200, Kisumu be dwaro bags 200. Koro chakre nwachak gokinyi waneno ka wadhi maber, at least ji osebiro mang'eny biro golo remo. Koro warwako ji te mondo bi ogol remo mondo kony ji e osuptal. Awinjo kiwacho kanyo ni usedhi maber ari okinyi. Nyaka sani useyudo ofuke mag remo adi mosedonjo kanyo ka be oganda pod oriedo kaendi ka bende pod gidhi nyime kod golo remo mompur. Nyaka chakre gokinyi nyaka sani waseyudo bags 38. Erokamano ahinya. Na dhi achiel kachiel ir jogo ma bende osegolo remgi mondo ginyiswa ni to chenro ni endi en odiochiengi mokwongo mar golo remo. Kosebedo ka gigolo remo to en jip mane minyalo miyo oganda ma bende gin ga gito e weche mag golo remo ka sama ijiwo oganda mondo mi ogol remo. Kuyudo ni oganda koyudo ajali miyo moro kokonyore osiptal seche moko ogolo remo mang'eny to ngimane nyabero kinda kuru ga sumbi mamiyo nyalo wito ngimane nikech koso mar remo. Inyalo wacho ang'o? Okay, kamano an iluonga ni Collins Mbare. Ka chung' ka wacho ni golo remo ok en gima rach. En konyo anyuola moro mar ng'ato kata in anyuola ni kanyalo bedo gi shida. To sama ibiro e tent kae ok ibiro mana golo remo, ibiro ng'iyo ngimani kendo ibiro ng'eyo gimomiyo igolo remo. Sani nakia ni ati kadhi e osuptal onego bed ni kwaya pesa moro amora kadhi golo remo. Ma gimonego puonj oganda luo nikech seche mang'eny wadhi go osuptal kacha to ka remo onge chuno ni wamanyo relatives. Ka relative onge to chuni ni biro nyiewo remo. Kok inyal nyiewo remo to kinyal idhi yudo remo mayom. To all along sani kasebiro ka sani koro ang'eyo niya kadhi e osuptal to daktari okwaya pes remo to an gi haki mar dhi kawo chik mara tadhi donjo ne daktari mokwaya remo no. Kendo en gima ber mondo mi joramogi endelea puonjo jonagi ong'e weche mag golo remo mondo kamineno kigole remo nyakwaramogi ajwang' dhiyo igol remo. Erokamano ahinya mana mapiyo piyo in kichori machiegni chako na gi nyingi. Okay. Nyinga iluongo ne Joseph Odhiambo. Ambe abiro Kisumu ka mondo agol remo. Golo remo en gima ber kendo kigolo remo to ngimani bedo maber. Kendo ikonyo joma nigi chandruok mar remo be. Erokamano nyise bedo ka kigolo ga remo koso? Ma to koro odiochienga mar ariyo nagole about 2 years back to kendo achaka gole kendo. Ang'o ma jiwi ga seche duto miwinjo ni ijiwo oganda mondo gol remo mondo iwuog oko ibi golo remo ne oganda? Gima jiwa en ni sida kaka koro mako joma onge remo aparo mana gi mara ni ka dada bed ni an bende an gi chandruok ma kamano to da timora nade. Omiyo ka winjo kamigolo remo ta make sure ni golo remo. Abiro kawo ng'amo gik mondo miembo miwa pache kotone kod chenro maber madhi nyime odiochieng' ma kawuono mar konyo ngima oganda machiegni. Giluonga ni Michael Manyala. Adwoko erokamano kuom chenro ma kawuono Ramogi TV. En morna kuom golo remo nikech ok en mara mokwongo agolo ga ma koro awach ni gole mara 6 mara kawuono. Kamano. Erokamano nyajiwo oganda mage nikech waneno ka nitie jogo ma igwelo to ka gichopo e tent kaendi to gikadho ka giketo sura ma bende ok gidwa ni ng'ato wuok kod. Nyajiwo gi nade nikech nitie joma nigi to. Gima nyalo kono jo oganda nyakwa Ramogi gigol remo nikech obed kuom chunyi kigole dho chunyi kigolo remo kik bed ni chuni nikech gimomiyo antina nyalo golo remo kama mayude kazina notho ka en ja O positive to nwamanyo remo kendo nwanyiewo remo pesa mang'eny
to omiyo wan abjiwoga ng'ata kin gi thuolo mar golo remo gole gi chunyi mok ni chuni kata kichuli. Mano manyalo wacho ne ji kwa Ramogi. Erokamano ahinya, machiegni imbaneno kigolo remo. Erokamano. An iluonga ni Isaac Oburu. Kawuono odiochienga mar 53 mar golo remo. En chenro masebedo katimo kinde mang'eny. Achako golo remo kapod an e skul, asomo high school. Masedhigo mbele nyaka natiek high school nyaka sani. Moloyo maduong' en ni daher jiwo oganda duto ni chenro mar golo remo en gima kare ne in dendi ni wuon, nikech seche migolo remo to imiyo dendi bedo gi thuolo mar duoko remo ma igolo no nyadiriyo. Kendo en gima kare nikech idhi yudo kikonyo ngima ng'ama ok nyal, moloyo ng'ano madwa dhi operation kata mama madwa konyore kata nyathino mantie kind addiktiti mar ngimane. Omiyo daher jiwo oganda duto ni sama nitie thuolo mar golo remo mokel kaka makoro watime pap ka, kawo thuolo ni mondo irawe tent ka mondo igol remo, kata inyalo biro e blood bank moro amora machiegni kodi mantiere but Russia hospital kacha. Bende inyalo donjo sama iyudo thuolo mari, ibiro konyi wan gi jothieth man kare ma ibiro konyi. Kamano. Mang'eny wabiro wacho bang'e. Gi thuolo ni endi Milton nikech idhi nyime kod kelo weche manyien ma bende tucho koni kod kocha ni kwa Ramogi mondo mi ging'e gima timore alwora margi. Ang' ne aweni thuolo mondo idhi nyime ka wan bende pod wago tach ka endi mondo mi wanyal kwa weche kata choko weche matimore kani kotenore kod campaigns mag jiwo oganda mondo mi gigol remo gires godo ngima oganda ma bende nie e ute thieth mopogore opogore ma bende dwaro remo. Milton en kuma inyalo dhi nyime gi lak sechegi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Nyakwa Ramogi, wadwa kawo yweyo matin, to kapok wadhi e yweyo, ang' wanasom moko kuom ote museorono e laini maro mar ka ote machuok ma en 3-6-000. Jaka Black awuoro sana gimotimore Kisii, lit ahinya. Ansara Singa, nyargi Simoke, owachon ka entiere wang' neno Kanyamkago, omor gi Migago. Kaeto losnworu mtambo maru maber Siaya kama Mary Chris. Erokamano ahinya, geno ne midusa mawa osewinjo kendo ripodno wachwalo kamoro ntie. Ayudi makare boma mar Changamwe Mombasa, an Albert Gweya. Erokamano ahinya. Ng'ato to penja penjo moro makiana duoke nang'o ni where are you now? Ane studio. Jicho Mchanganyi kawuok Nyadorera, weche manyien chopono makare. An kod baba na Matthews Juma to gi mama Helen Juma. Kaeta penjo Jaka Black, yiero ok nyal timorega kanyo maler odhis, okang'e ni iwacho nang'o. Wawinjore makare, mano TV winjore makare Nyangera ma Omondi Wuod Agwambo. Nyakwa Ramogi, akawuoyo matin to kaduogo to wan gi mathoth ma bende pod waikoni e chenro ni mar weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor. Modh pi ma ok tin ne glese 8 pile ka pile. Ka dendi ni kod pi moromo, pien dendi biro pichni. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise ingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV.
Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *860*419# to get Hera Mutho. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi nyodo koleo tugeno nyalo duono ka kwede bende medore nikech anyuola mathoth jayango miyo kod nying nyithinde. Nonro mar riwruok mar weche thieth e piny mangima World Health Organization yango ni 15% mag ji ok nyal yudo nyithindo. Midhiero ma kama samoro inyalo kony e yor thieth. Ray Polo koro kelonwa sigand mich mahono mar familia moro manorito nyathi kuom higni 28. Samuel kod Roslyn Ogege ne odak kuom higni 7 maonge nyathi. Kata kamano ne giketo singo mar keny e yor arus, gino mane onyuolo negi mana akwede. En gima matek nikech ko ji penya ni nyako ma isedago higni mang'eny gi. Itimo arus nang'o? Ang'o mi itweri? To onge gima osemi mikwano. Akwede ne oloro gi kachiel nyaka e moko kuom ute mag thieth. Nasebedo ka makidhiri daktari kidonja ni ito site ni kende maka daktari oseneno. Gi kimo winjo ni jaigadi. Thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Akwede to chal mana mane medo jiwo kendgi ka yie margi ne medo gi geno. Chwa winjo ni kwayo mon ni nyithindo ni miya nyathi adwa nyathi. Onge odiochieng' mana kwaya nyathi. Otieno kotieno nohero lemo ni Nyasaye omiye kata mana nyathi achiel kende. Omiye anea. Roslyn ne omanyo thieth mane owe mana kod midhiero. Bang'e Samuel bende noyudo hinyruok marach katich kane tiende makoro achwich otur. Kata obedo ni ne oyang'e pacho ka, ne ok oyudo lokruok. Rem no ochwere. Jarwecho temorie tienda to wacho na ni tiende ne gimoro chal ni ok ber ka. Dweche 7 gi pod ok anyanyono piny.
ne odhi omanyo thieth e boma ma Bangkok e piny Thailand. Kane otimne nonro, noyud ni chumbe mane ochomgo tiende ne osemako nyal kendo ne keto ngimane kama rach. E kinde mane Samuel manyo ngimane tiende, Roslyn ne twak kod laktar moro ma ja Thailand. Twak ne nyap, to gikone to ne ochiero geno mar yudo nyathi. To penja ni an 47. At 47 podi penja wach nyathi. Takone ni wan Afrika. Ok lose hope nyaka chieng' itho. Ok makate do koro odwaro na daktari makora dhiri daktari makadhi kuno to shingo ngumu. Kechane no wuonda. Akone ne dhi aka Nyasaye oyie mokonyre. Wami nyinge duong' kotamre. Bendi bro mede list ma daktache maniseneno. Kata obedo ni hike ne osetegno, Roslyn norwako thieth kuom thuolo machuok kaeto ne giduogo Kenya. Bang' higa achiel ne gichak gitimo safar nyaka Bangkok mondo laktar orang kaka tiend Samuel ne chango. Chieng' mana wuok ka ok nang'e ni nitie gimoro maber manie mbele na. Nyodo ka oleo, to lep samoro jareto kendo jakier. Kata kamano, Roslyn kod Samuel Ogege ne oketo geno ni gin bende chieng' moro achiel gibiro bedo kod nyathi. Ne giyudo duoko bang' higni 28. Duoko mane giyudo nomorogi ahinya. Tiend Samuel ne chango kare kendo Roslyn bende ne oyudo ogamo remo. Be chalo na story, ok apana dieri. Samoro chalo na lek. Jaoda ochonge piny ochako ywak, ochako lemo. Daktari ng'iyowa ochako go picha kaka madam oting'o bade lemo poko neno ng'ama lemo kamano. Bang'e obe koro riwre kodwa. Ne gifuyo gi wach maber no nyaka Nairobi, Kenya, kama ne Roslyn ochako safar manyien mar osiptand mine mapek. Gima ne nyalo mona dak Thailand dweche 9 kende kata nyuol ne onge. To gima nomiyo nwa biro dhano. Bro wacho ni no wuok ka ko onge nyathi oduogo ka en gi nyathi. Koro ka dhi klinik an japuonj. Nikech anadonjo ka cheny manyono piny man kak. Kata kamano kit thieth mane oyudo pacho ka nariko gwenyore kod mano mano ketne Bangkok. Gikone to ne odok Thailand kama ne obetie nyaka okonyore. Tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2017, mich mahono ne olwar e lwetgi kendo noyweyo pi wang'gi. Nying-gi ne olokore. Roslyn nodoko miyo ka Samuel nobedo wuoro. Omiyo ne gichako nyathigi Shemuel Mich. We said we are going to call this baby Mich because we have been given we don't deserve. That is how we called him Mich. Safar mar duogo dala ne pek. Nochuno ni gimany ne nyathi obok manyiso ni nonyuol e Thailand kod obok mag wuoth. Wachopo Nairobi, mane ndalo mane wach Miracle Babies mar Bishop Deya ne pod liet. Ochako geng'nwa e airport ka. Okosebedo mayot ahinya, sana samwadhi oko nikech anytime mawuotho gi nyathi tiparo na kwalo nyathi. To kata mana Kenya ka jomoko no wacho na nyiewo nyathi. Wadhi ka births and deaths, ng'ama dwa yie ni nyathini nonyuol ka min gi jahigni 48. Nyathino nyuol Thailand nang'o to en ja Kenya. Giyware kodwa kone gi nyathi marwa. Kochuno ni okun kodwa gi gadier. To kare wadhi urutim DNA. Rem mane odhiro gi nyaka loka nolokore mor kod ilo kane giduogo pacho ka gi nyathigi. Aduogo gi nyathi e lweta. Sama duogo, iseneno arus ma ok oluong ng'ato. Nyodo nodhialogi kendo joheragi norwakogi kod nyasi. Roslyn wacho ni rito mich en ting' makende kaluwore ni nobiro ka hik jonyuolne oniang'. Kaka Mich nyalo wa skul to ywak na adwaro wadwa, adwaro nyaminwa. And Nyasaye bi ok nyal miyi gima ok nyal rito. So an gi yie ni Nyasaye bro miyowa yo mwaritogo nyathini kata nyathi machielo mabro miyowa. Kasa na dhi higni 55 to Mich to koka higni 4 gi nus pok ochopo 5. Higni modong 51 gi nus gi. Adwa ni mondo adag mane ka Micho somo man Micho otiyo ma Micho kendo. Kapok Mich ne olor e lwetgi, Samuel kod Roslyn ne ochiwore konyo kod puonjo nyithindo machandore. Nawacho ni adwa atine Nyasaye. Koro nok adwar gimoro amora manyalo miena, manyalo miyo lamba ok chopo. Nikech nawacho ni onge ng'ama ibi kony gi nyathi. To nyathino bende ok ene otiko midhi ge polo. Yes, I see it there. Gigeno ngima makare ne Mich. Ng'ato no kan to bi ng'ega ni nyuol kiti koni an gima ng'eyo ni na onge gi nyathi to koro an gi nyathi.
Inya bet gi mwandu, inyalo bet gi gik moko te. Ogigo kinyal mi nyathi. Ngima nyathi mago gweth ma Nyasaye machiwo. Ray Polo, Ramogi TV. Jawer moro ni Eunice Ogoma nowacho ni kaka Nyasaye tiyo kata paro opogore gi dhano. Mano thuolo ma Nyasaye nochano, to kinde ma Nyasaye ochano ema gimoro timore. Erokamano ne Ray Polo kuom lipot ma jaber maketo geno kuom oganda ma bende kamoro kale midhiero mathoth mokalo. Nyakwara Mogi mane mabro kela e giko mar weche manyien mag Migago gi thuolo ni wadich ahinya odo mar kawo weche koromo saa achiel mar otieno ibro yudo mamoko e chenro mar ang'ich welo kaeto saa 3 e chenro mar oimore gi thuolo ni agoni oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor bed godiochieng' mokwe. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Manze ukipata chance kutesa life ni short, maisha uisa man. We mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. We akangu sangwi. Kalo so unanjifanya tunjui ni usuali kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nibile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.